Warwako kendo ni jaga bajet maduong' mar kar jot maduong' mar jatend piny Kenya Kato Olemetito oyango ni jong'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto ni rang'iny achiel kod jotend migepe sirikal mamalo. Kato dok ne kwan mathoth mag jong'ad rieko ne jatend Kenya mosebedo ka ndiko tich. Kolero ni rieko magi emosemiyo uchumi odongore makare. Chris Owino nigi ler mar wachni. Chakre dwe mar auchiel higa mokalo, Jatend piny William Ruto osegwelo jong'ad rieko ne apisi mare maromo 15 ataro kod singo mane ochiwo tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar duoko piny kwan jong'ad rieko ne sirikal gi atamalo 50. Thoth jong'ad rieko go osebedo josiasa mane ochung' kode e yiero maduong' mokalo kaachiel kod osiepene. Penjo maduong' osebedo kwan mag omenda ma sirikal tiyogo e chulo gi osara. E nyim komiti mar od bura mochung' ni arita, jaga bajet mar kar jot maduong' mar sirikal Kato Olemetito oketo e lela ni jong'ad rieko go ni rang'iny achiel kod jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore. It is good to shed light to this committee in terms of how much each advisor is paid. The range is actually some are at the level of cabinet secretaries, and others are at the level of the PSS. So, you know, I could say the lowest is at job group T. Yeah. Kalore gi duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotij sirikal SRC, osara mar jatend migao en 924, manyiso ni sirikal tiyo gi milion 13,860 dwe ka dwe mar chulo gi osara kende. Jatend migao bende yudo hola mar milion 10 mar nyiewo gari kaachiel kod milion 40 mar nyiewo ot. Mae nyiso sirikal ne otiyo gi milion 150 mar nyiewo geche ne jong'ad rieko ne jatend piny William Ruto kaachiel gi milion 600 mar nyiewo negi udi. Kata kamano, Kato Olemetito odok ne gwelo mag jong'ad rieko ne William Ruto ka owacho ni rieko ma gimiyo sirikal osemiyo uchumi ma pacho kayo dongre nyaka e thuolo mar 6 e kind pinje mag Afrika kaachiel kod duoko piny nengo mag chiemo e kind ber mamoko. Had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like food stuff. E komachielo, jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo onyiso od bura ni migao mar arita nigi nok mar omenda maromo bilion 27.5 e hik omuom manyien. Several areas as part of the annexures as underfunded given what we consider to be the budget shortfall of 27.18 billion, with the bulk of it, 15 billion, as recurrent and another 12 billion under development expenditure. Now this will definitely have a significant impact on our service delivery, and we are actually requesting the Honorable Committee for your consideration to get us, to help us realize the additional allocation to meet the deficit. Dr. Omolo yango ni kalore kod nok mar omenda makmano mar nyiewo ne obila gik lweny manyien manyasani kaachiel kod which has had significant cut, as well as the operationalization of administrative units that were gazetted. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nochuno MCAs mag kaunti ma Kirinyaga mondo omany kama gitere chiwo margi maromo siling 50,000 bang' jadolo mar kanisa jokopere ma diocese ma Murang'a, Maria Wainana, tamore kawo chiwo margi. Jadolo Maria Wainana notamore kawo chiwo mar MCAs go manoting'o nyaka chiwo mar diel ma omiye mar gone erokamano, kendo nyiso MCAs go mondo ter chiwo margi ne sikund nyithindo maonge kod nyalo mar winjo nikech mago e jopiny manoyierogi. Zaidi ya wengine are shepherds, and that's why so he left, but it is his. Thank you very much.